kusuluhisha hali hii. Jiari owito ngimagi apaya ma Namanga e masira manyori wa piko kod nyamburko matingo jowuoth. Jarimba piko kod jal manyotingo nyotho kanyo to kane gitumore kod matatu e alwora mar pimo pek mar geche ma Kajiado. Wachore ni japiko nyeriembo matek koayo Isinya e kinde mane tinda piko ne umuoch kendo miyo obayo motumore e matatu manya Kajiado. Jabodaboda no nyotingo ji ariyo ma wachore nyotero mira e gwenge ma Kajiado. Jal manyotony otere e od thieth ma Kitengela Medical ka ringre mosenindo to nyotere kar kano ringre ma Kajiado Referral Hospital. Komanda mar obila ma Kajiado osiemo jobodaboda mondo kete tim chike matayo weche wuoth mondo duok piny masiche mag apaya. Nilikuwa natoka Kajiado nikielekea Nairobi. Jamaa akatoka, walikuwa na motorbike, walikuwa jamaa watatu. Walikuwa natoka upande wa Isinya. Motorbike yao ilipata pancha mguu ya kwanza, tire burst. Waka lose control, wakanikuta. Ile kujaribu kuwahepa, ile kuenda kuanguka, dereva naye akagonga gari yangu taa kama nimewahepa. Aligonga taa na helmet, wakakufa hapo. Tulipata hao wawili wameshakufa. Pia ni kama dereva alisema aliwagonga na wali lose control. Sasa ndio wawili wakakufia hapa. Dereva alikuwa amebeba watu wawili.